Dennis Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen oloko tesend tich ne apisas mag obila duto e tesend obila ma Keringet mayudore e kaunti ma Nakuru kaka yor kedo gi ywaruok tiyo gi yedhe mamedo ji e gwengego. Koloso e baraza mar jopiny, Murkomen owacho ni obila go osebudho e tesendno kendo koro ok gikawo okang' moro amora ne weche maricho madhi nyime. Ewi mano olando ni obila mamoko maromo 20 idhi or e tesend obilano kendo tesendno biro yudo gari machielo manyien e jumbe 2 mabiro. Kosire kod ogaye mar obila Douglas Kanja giwacho ni apedha mager mar kedo gi yedhe mamero ji biro timore e gwengego. Askari mpya 20 wataletwa hapa kufanya kazi na police station hapa. IG atafanya chini ya wiki 2 ijazo. There will be an operation for 3 weeks kwa sehemu hii kupambana na pombe yote yenye iko sehemu hii. Nimeamurisha tutapata maofisas wapya hapa. Ndio tuanzie hapo na uongozi wetu waweze kuwa na nguvu ya kutosha na maofisas ambao watamsaidia kufanya hiyo kazi. Nyakaramogi kanyo wakao yueyo chenro en marang'ich welano ka ote omoloka e mbui mar Facebook. Gregory wacho ni live from Gemnya Piedho Ramogi Lerndi. Wuod Nyaningo wacho ni following Liu ka entiere Kabonyo ma Jafeth. Maxwell Ochieng' neno ka entiere Garissa. Lewis wacho ni